Kwan mar oganda e mbaka ma sani koro igoyo. Drone shots ne ng'eny. Fish eye shots bende ne ng'eny. Ni to noka jomoko ne wacho ni chal ka gima dhano onge. Chuny mar ODM ni nyo neno dala mar Kitengela. To jomoko bende wacho ni be nuneno ka ji orwako nanga manyiso rangi mar ODM Kitengela gadier? Magin mbaka ma ji temo goyo. Iparo nade? Ing'e ni Kenya ka wase pok wadak ahinya. Aparo ni waduto wan watieka wase wasedak higni mohewo 30 35 kadhi mbele. To aparo ni to samoro koro dinyon 50 moro. To to aparo ni waseneno chien ka kaka Kenya osebedo ka, kaka en. Yes. Jo Kenya gin joma nyalo oli kabisa. Jo Kenya gi kinde moko no oolo ng'ato ni Morara Kebaso. Yes. Kabisa kabisa maneno kore nokawo piny Okawo piny. kabisa. Eh, Eh. Mopamne malich kech Nombo moji sindan. Eh. Aroko Philip nyo gimiyo gini. Inject. Koro wach mano biro go mar inject no ji okawe ma ji wigi oli ng'ama nobiro kode. Ji tiyo kode. Koro mano to en kit ok kata Kenya kende to othoro timore ahinya to Yes. ng'ama bende samoro nitie gi lek moro mar temo dhiro agenda moro ma jopiny nyalo bedo nyalo mor godo. Itemo wacho ni jasiasa wacho gima mit ne jopiny winjo. To samoro japiny kosekawe moseringo kode to wiye wil gi ng'ama nokele. Ng'at machielo ma samoro ne nitiere ma ne ni ma e bath ndara kacha ma bende nochako dhi ochuogore e nyime ema koro oringo godo. Koro ng'wech mochakore ni ochakore maber ne Sifuna. Motelo ne Sifuna nyicha ne ochakore maber ne Babu. Tapani yamo dhi olokore kaluwore kod weche mane otimore mar golo Sifuna e lemo mar jagoro maduong' e ODM. Kendo koro iwinjo kata kane ji ni Kitengela to wach Babu koro ok wach, iwacho wach Sifuna. Kata mana e rugby, tuke mag rugby manyien nitie Nyayo Stadium ka. Iwacho wach Sifuna. Koro mano be wach machielo ma wanyalo goye mbaka ni to koro ma keto Babu kama chalo nade? Dibed ni jogi nyalo niano gi ng'wejni ka gin kanyakla nyaka oko? Koso ng'ato nyalo ywech ne chien ni a mbi mana dwaro cha koro apani olalna odhi ne ng'ane. Nikech sigu mar siasa be nitiere. Ka nabiro matek ma samoro awe ni an kwethni ema ne mara to koro ng'at machielo chak wuok ema sulu mare chako rieny to nyalo bedo bedo na matek mondo mi chak ng'eya kendo. Koro aparo ni kanyo bende en mbaka machielo mwanyalo biro goyo ni to bende jogi ng'wech ma gichako ni ginyalo sustain be ginyalo dhi kode nyime mokalo kama gintiere ni endi. Iwacho wach mar rangi, iwacho wach mar chal mar romo mane otimore nyoro. Anyalo wacho ni en adier ni romo ne nitiere mar jokanyo mag ODM mokikore gi ji mamoko. Nyalo bedo osiepe kata onyalo bedo wi tudruok moko ma samoro gin godo e boardroom kocha. Jo ODM nikech ang'o? ODM, Edwin Sifuna pok oriembe e ODM, en be wuon pok owuok e ODM. Gima nyicha ne ogole en lemo mar jagoro maduong' mar ODM. Ma bende nyicha ne odhi e doho mar mako bura. Koro ODM to pod en, Sifuna pod en ja ODM. Yes. Ma en owuon nyicha iwinjo kata kowacho ni ok onyal weyo, ok odwa weyo. Kawinjo ka ji wacho ni oseriemb Sifuna e ODM, tapenjora ni to kare koso wan mwalendo marach sama walendo. Nikech ok apar ni nitiere kama ODM oseriembe Sifuna. Yes. But awacho wach mantiere kucho en niya ODM oriembo Sifuna. ODM ogolo Sifuna e lemo mane koro ok onyal mako nikech osedhi ataro gi chike matayo chenro mag kuku mar telo mar ODM. Nikech iwacho ni kuku mar telo mar ODM wacho dhok achiel ka gisewinjore to dhok achiel no nitie ratiro momi jokanyo mag ODM ma ginyalo wacho pachgi. Gin jokanyo ma be ondikore kaka jokanyo kata jokanyo ma samoro nigi lemo mopogore opogore. To mak mana ng'ama nitiere kod lemo mantie gi ting' maduong' mar wacho duol matelo golo en koro oonge kod demokrasia malach ahinya kaka jomamoko gi. Mana ka kuonde mwatiyegi. Samoro wan joma samoro nitie kod lemo mag tayo ji. Nyalo bedo ni nitiere gima in ok inyal wacho. To samoro ji mamoko ma bende tiye buoyi kanyo, gi to ginyalo wuoyo wuoya, ma kata ka nochopo kama koro idwaro pach ji to giting'o ating'a badgi gin giwuoyo. To in ichopo kama koro ing'iyo interest mar kambi. Ichalo ng'ama nyalo umo kata duk kambi, kamoro mane duk kambi dwa elore cha, to nyaka iumne. Koro mano e kuku mar telo kaka owinjore bed ni itayo. Koro omiyo ne gikawo okang' mar mondo mi gikete tenge e lemono, to pod en jakanyo. Chal ka gima ne gigere kuom kete tenge. Mano to en ga mbaka migoyo bang' ka okang' ma kamago okaw. Koso timing mar Kech Otieno ok apar ne ni rach. en ema okuongo. Ok apar ni en ema okuongo kech inyalo paro ni gigi lu, oluwore ka ng'ato bende samoro ng'iye ka samoro chako ng'we bang' ka gima kamano otimore. Mokwongo wacho ni Sifuna pod en ja ODM. Yes. Gigere ni samoro noyudo thuolo mar ywak ne jopiny ni ja joka timore koda kama. Koro jopiny samoro pod nitiere mirima moro ma pod numu. To wanyalo ng'eyo kapo ni gigere kata ok gigere kaka ndalo medo sudo. Nikech siasa bende medo lokore matek ahinya. Iwinjo ka Fred otemo kelo wach mar ni Sifuna ng'iyo dwaro mare ni to en ang'o modhi ya godo e yiero mabiro. Ma en adieri mar jasiasa ka jasiasa. Ni sama igori no to ito interest mari ni kanye. Nikech kata mondo mi ibi ikony jopiny go midwa ni okony go to nyaka ibede gi lemo moro ma in bende inyalo mako e lweti ma bende inyalo biro chung' negi godo. Nikech ka in gi lweti nono to samoro bende telo ne ji nyalo bedo matek. Koro aparo ni en kod ratiro thuolo mare ma entiere godo no mar tiyo kod thuolo ni mondo en bende omed chwako mirima mare joma nyalo sire lwedo mondo osire. Koro To mak jasiasa mana achiel kuom characteristic ma jasiasa en ni ti gi thuolo moro amora mar medo tego nyingi kaka gavana ne wacho ni ema kata wan kogoya wapuonjogi- risasi sani ema kata wan wapuonjogi seche ma giluongowa ni konya gi rieko to mana achiel kuom gima Yes, wanyiso aha. capitalize mae nafas Mae Ti nafas, kode ti maber. kode maber. Ti kode maber kabisa kata Apani- kidwa wuodh emotional card ti kode Emomiyo apani nyoro ne odhiambo keto simu flight mode. Ichwak red kabisa. Koro aparo ni kanye ma sani wantiere kanyo ni Sifuna be nyaka rid arida lake. To gima duong' ka ni gimiluongo ni sustainability. Campaign e kimo midwaro ywayo godo jo Kenya kanyakla ni koro giluwi giluw agenda mari. Gaming'a. Odwaro mwandu to odwaro wich mopogore gi wich awicha. Donge mwandu mane Fred wacho ni nitiere jomoko machal kaka machwalo majni. Rach mar mano niya, wuon mwandu chieng' ma koro loro fereji tichomo kanye? To wuon mwandu ni dwaro Emomiyo ang'o? Odwaro thothne ang'o? Wuon mwandu ni dwaro ang'o? Emomiyo thothne josiasa mathoth ma yudo thuolo mar dhi nyime ng'ato dhi nimo to oloso mwandu ne moro ginyalo lose e yor kuo ma bende en gima wakuong'o inyalo lose e yore gi mamoko samoro orage ma ka gi kacha gi yore mathoth ma giloso godo pesa jomoko bende nyalo lose e yor luoko gi sabun.